Wang' jowi mar Ramogi TV oyudo mich mar wang' jowi madongo madongo mapiyo e kind wang' jowi mamoko mawacho dhok mokwongo mag dhoudi e kidieny mar dholuo. Ramogi TV ne omi mich e chenro mar Star Brands tok bedo e yamo kuom thuolo mahawo higni 3. Ramogi noloyo wang' jowi ma lendo e dhok mag dhoudi e kidienyno ero. Kambi mar tudruok mar Royal Media Services bende norieny e kinde chiwo mich mag Star Brands Awards kama wang' jowi mar Citizen TV noloyo e kidieny mar wang' jowi moher e piny Kenya mangima ka wang' jowi mar Inooro noloyo kaka wang' jowi mineno ahinya e gwenge mag masawa mar piny Kenya gi chenro mage mag fwambo to gi keyo. Aya tena wa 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 tena tena tena. Ramogi TV wayudo mich. Ma en osimbo momiwa kaka ondike ka ni fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang' jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ne nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma entiere. Ma en osimbo machielo mwayudo kaka Ramogi TV to ok en nikech wan wawegi kaka jogo mosebedo ka kelo weche manyien gi, to en janeno marwa mwageno mosebedo ka nenowa are chieng' wuok tich nyaka chieng' Jumapil chak wanuoyo. Mano biro gi weche manyien kacha mikelo pile ka pile kochakre migago wan kacha gi ka gi kacha chenro mokinyi wantie godo mar piny kod mako romo kirango gi achiel kachiel nyaka wachopo weche manyien mag ang'ich welo mago imore e kind mamoko. Iwacho bende ni chenro mamoko mosebedo kaka jonenowa mathoth bende neno kendo luwo achiel kachiel omiyo simu ma kama kawuono chopo e Ramogi TV. Waduoko poch gi pak bende ne jochung weche magwa kotelnwa kanyo kod jachung wechewa maduong' mano Jay Bonyo kaachiel koda ka jogo motiyo godo e weche manyien kaachiel koda ka jogo ma bende tayo chenro mamoko mantiere Ramogi TV. En mor marwa kendo en mor maduong' ahinya ma en mar nyakwar Ramogi Ajwang'. Puoch gi pak ochopne bende jatelo mosebedo ka tayo chenro gi duto mago mag timo weche mag production kata weche gi mago mag tayo chenro mopogore opogore mano Latifa Ngujiri kaachiel koda ka joge duto motiyo godo e Ramogi TV. Kae wantiere kod Perpetua Okoth ma bende osebedo kanyo ka temo kendo temo mondo mi wayud sigana mamit.